No kawadhi mbele, wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama nyuola kod osiepe ochokore mar kowo jaduong' Lydiah Okeyo. Mosenindo ne en wuon jafwambo mar Ramogi TV Lydiah Okeyo. Jaduong' Okeyo nowito ngimane tarik 26 dwe mokalo kendo weyo chien min ode Elizabeth Okeyo kod nyithinde 10. Wawinjie neno achiel kachiel koa e gwenge ma Wahambla. Dalo wani wi got malo kae to ne family mar jaduong' ng'eni jaduong' nochung' e weche ariyo, nochung' e wach mar ng'iyo somo kod dongruok mar gweng' ma bende ne Alfred Abich ma bende waiko tarik 13 nochung'. Omiyo elo family mar jaduong' atimo mos ahinya. Jaduong' kane nindo no lweyo osiepe mage lweta, achiel kuom osiepe manowena ne Lydiah Okeyo ma koro nindo kawuono ni. Endo aneno malit ahinya ka jaduong' wako tarik 13 dwe mokalo. Achiel kuom osiepe manowena mondo watem dhiro go weche manotimo bende koro luwo bang'e. En mos makende kendo ne Lydiah kaachiel kod team mar family Nyasaye mondo owuo kaachiel kod mama to kik wil kod Nyasaye jaduong'. Abro weyo kod buk mar weche mag ndalo 28 wacho chiko bro nyiso ne kata doko ni jaduong' onindo to un nyithinde gigo eko manotimo kumako Nyasache to bro bedo ka ungi teko kendo Nyasaye bro miyo ng'wono madhi nyime kod gik mane jaduong' timo. Kao kamano agwero kamano an kako siwinjo an Abich, an wuod jaduong' Alfred Abich, dalo an malo kaendi. Eru kamano. Ero kamano ahinya. Buk mowe ugono paro na report moro nche notimo mar jayalo ma ikolo rienje. Jayalo ma Nyakora Ramogi Ajuanga chenro makamano mano mar ika mar jaduong' Lydiah Okeyo podi dhi nyime we wadoga ne kuro. En ng'ama notimo report kinde ma gavana Witne ne en gavana. Owacho ni gavana Witne okwayo jogo madwa ng'anyo ni kar ng'anyo to kech kayo ji mondo gidhi e nam giywara oko mondo ji ocham. Aya, wadhi mbele, wadhi achiel kachiel nyaka Mombasa. Mombasa en ng'a? Kowuok e kaunti ma Mombasa. Newide osiepe familia duto mochopo odiochieng' ma kawuono ni mar kowo mosenindo jaduong' Okeyo. En mos makende. Lydiah en kolig watiyo kode wakoni wachopi mondo wakonye kowo wuon margi. Biro maru kaendi kawuono en ranyisi ni ne en jaduong' machal nade. Taparo ni en ng'ama onego bed ni isumo kite. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga George Aoko. Pabile uru George Aoko. Ankane poka nene to nawinja redio na wacho nyaka bedi sama ng'ani report. Nyaka bedi odudo mut an George Aoko. Okay tam. Aya, wan gi japicha miluongo ni Mwakisha mabende go picha ka onyiswa microphone. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Moses Mwakisha kutoka kaunti ya Taita Taveta. Lydiah ni mwenzangu, tunafanya naye kazi. Naomba niwape pole familia. Asanteni sana. Asante sana. Adongi nitie kama koro ka chope to okabi dhi mbele. Nitie ng'ama dongo. Bedo master of ceremony moraga aradoga gi weche mathoth ahinya. Chieng' moro na bedo master of ceremony ka jalego kendo nyanya ka. Koro jalego biro loso to nanyiero. Jaduong' ma wuon wuoyi. An munena ni nende kawuotho kenda. Nenda biro buka yuotha. To kaparo ni ambe an gi yuotha. Mano yuoche ne dog. Bas. Boss marwa mar Kisumu. Boss marwa mar Kisumu abro kwaye ni mondo bi mano obro wacho no nyinge kende mondo dhi mbele machiegni. Maja tenda kadhi Kisumu tane boy. Ero kamano Milton. Ne kanisa gi jodala. Nyasaye ber. Seche duto watimo mos ahinya kuom wito jaduong' mwalimu Lydiah. Pole sana. Bora Nyasaye oketunye kama kwe. Iluonga ni Alan Obiero. Ane reporter ma Kisumu, to ane bureau chief, tero na office ma Kisumu mar All Media. Mara mawacho matin kende ni
gima Nyasaye opango ok onyal chung' e nyime. Koro jaluongo ni gi kwe, wakwayo ne familia gibed gi kwe, Nyasaye ni kodgi. Ok ana wacho mang'eny ahinya, pod nitie protocol moro mbele kama tin, mosura ahinya. Be blessed. Thank you. Okiwacho nyingi. Iluongo ni Alan Obiero, ne reporter ma Kisumu. Erokamano ahinya Alan Obiero. En ko report Kisumu to wacho jakom boda ma Kisumu sani koro kwayo joma mine ni kotinggi to mondo giri nungo gi kik gipodhi apiko. Mago reporter marwa. Wan gi ka piny orugo kinyi nitie jok mamon e studio. Ariyo kuom gi odong', achiel nitie. Oulo nyinge kende machiegni. Nyasaye ber seche te. Jokristo Nyasaye ber seche te. Aya mane kite kendo kuom ng'wono ne wantiere karka ne anyuola mar Lydiah Okeyo. Mosuru ahinya kuom wito wuon paru, to kuom Lydiah mos ahinya kuom wito baba. En wuoth mosebedo matek korka kore bende kutiyo, but kata kamano wagoyo Nyasaye erokamano ni mar wachopo kar ka mondo mi wakonye mar kowo wuon mare. Nyinga Cleophas Oluoch, akelo ni chenro ma pile pile chako sa 12 okinyi nyaka sa 5. Waruwo piny e chenro mar rupiny, to wagoyo mbaka e chenro mar mbaka oromo. Mbaka oromo gi rupiny watimo kod jowetewa Joyce Oduor mane studio kawuono, kaachiel kod Sharon Ong'ao. Gioro ote magi bende mag lit kod okuyo. Nyasaye mondo mi otau kendo telnu e kindegi duto. Yweyo ma ok rum mondo imiye ruoth, ler mochwere mondo irieny mondo ywe mayom. Amen. Erokamano. Erokamano ahinya. Gidho kopere wawacho ni requiescant in pace. Donge jokopere dogni ka. Ya requiescant in pace. Yweyo mok rum miero. Aya wan gi director marwa seche mwasomo weche manyien. Inyalo we ni wang'iyo ang'iya mbele kama to wang'iyo weche wamake wiyo nitie ng'ama chikowa. Karibu. Ochikowa ni wach kama koro ling koro chak loso ma en. Amoso uduto. Nyasaye ber. Ne Lydiah, familia mare, osiepe jodalani, gi ji duto mochopo ka. Akelo mos makende, elojo mwatiyo godo te directors wetena, wago mos makende. Wito baba ni ok en gima yot. Wang'eyo lit mantiere e dalani. Waweu mane lwet Nyasaye. Erokamano. Seche ma Lydiah somo news, seche moko mwinjo kokawo break kodhi yweyo matin, wan mwonyisa ni ywe matin. Omodhe pi kik oduoka duonde otuo. Erokamano. Nyingi. Mosuru, Migori, e dalawa, Kakrao. Nyinga Philip Ochieng. Chal ni rao ng'eny dalo. Okay. Wan kod wuod seme, nokona ni thurgi to ok cham e otoche, kata kichamo otoche seme to thurgi ok cham e otoche, wach nyinge kende owuon. Amosu no pak ruoth. Ruoth opaki. Adwa wacho ni ma koro mar ariyo mabiro e gweng'ni. Ne wantiere korgi Ali Abich kaniko wuongi. Kendo koro wantiere korgi Lydiah kaiko wuongi. Nitie gik ma kidhi e gweng' tisomo. Gweng'ni nogwedhu ntiere gi joma ni gin ranyisi makare. Wuon Ali Abich nomako weche mag kanisa gi weche mag somo gi dongruok mag kor gwenge. Kabiro ka bende gima kamano chal. Omiyo joma ntiere gweng' rowere kan kama wantiere gi nyanyisi mang'eny mwanyalo kawo kendo mwanyalo somo. Omiyo kabiro kama kata ka wantiere gi kuyo gi lit to nitie gima nyaka watimre nade wasom. Wan be chieng' moro ka wanindo ka wadhi ir Nyasaye to ji biro marom kama. Magi ji duto mang'eni nyaka bed ni wuon gi nomulo ngimagi kamoro amora ma gibetie nyaka bed ni ochopo negi. Nyinga Ochieng Emmanuel, atimo news Ramogi FM, Ramogi TV. Nora kaendi gi jogo matiyo Ramogi FM News Desk, Collins Okaka, wantiere gi Vincent Otieno kod James Rabara. Lydiah, wagomos makende, wang'eyo ni kamisike kuom Nyasaye biro bedo makare. Erokamano. Erokamano Ochieng Emmanuel. Pod ni nono, ng'ama ni nono nyalo wuoyo kode. Nako ni nangam ni Nyaugenya to wacho no kodwa Nyaugenya. Ni Nyaugenya po yanyo min gi. Kanya ko penjo Nyaugenya ni ng'ano maluonga ni Meru. Koro wan dogo mar Meru no chalo mana yan. Bas aparo na tieko
adwa hand over kama koro inga mondo mi jotenda mondo dhi nyime an gi jotenda ka an kanyo makoro achope to awacho achiel jaduong' monindo ni en jaduong' mang'eyo aseng'e kuom higni madhi 10 to mak mana ni pok nwaromo nikech Lydia to nang'e higni 12 mokalo kata kapok odonjo Ramogi koro Lydia notuda gi jaduong' ni kinde ma corona nobiro matek cha corona nogoya mane oxygen jaduong' ni ne lemona okinyi otieno odiochieng' kogo simu winjo kokamaki to ng'e ni ok anyal to wewe nolamona manyaka osiptal kendo adoga bedo gi jatuo ma pod ango nyaka sani nyathi tuo monego bed natero loka to jaduong' ni lemona pile kata makoro dong' ndalo 2 to ooro Lydia pipenj na father ni to nyathi koro dhi nade olamona kinde ka kinde gima o encourage nwaloso gi Pastor Elizabeth to kona ni kama jaduong' oweno pod wabro dhi nyime pod wabro lamo ni amor ahinya kendo Nyasaye mondo gwedhu abro duoko program ne jatenda mochungo ka TV oten lakini otelo nwa e TV sani kora wuoyo ka to kochako wuoyo ta ng'wony kabisa nyakwar Peres kaito ka wang' otieko wang' Lydia no wach mogik kaito watieko opaki Yesu Yesu opaki Wahambla Homa Bay County amor nikech wabire nyasi mar kopo mar jago mane chunye ler kendo jago manowuok oko mar konyo gweng' konyo jopiny e yore mopogore opogore kapok akawo thuolo mar timo mos makende adwa paro ni wuodhni en wuoth ma ji nitiere duto ng'ama otelo waseneno ng'ama biro chien ema ok wang'eyo to gima nitie ni waduto wakale yorni to mondo mi ng'ato odongi maromo higni 71 nyisi Nyasaye ne oneno ber moro manowinjore bed ni pod omedo neno kata ber manowinjore bed ni pod medo kelo ne jopiny moluwore mochuo chopo hignigo duto ma samoro bedo matek ne joma moko mondo chopie en mos makende e lo tim mangima matayo weche manyien e Ramogi TV magi oro owuok Nairobi team matimo weche manyien kod Lydiah Okeyo moting'o reporters duto Walter Nyambaga Chris Owino moting'o machalo Diana Olode Gene Jaelieta Ray Polo e kima moko to kod jatendwa ma chung' ne weche manyien e Ramogi TV mano Joseph Moyo wa oro ote mag lit gi kuyo gi mor bende ne familia mar mosenindo Justus Okeyo iluonga ni Ken Muga jomoko denda ni nyakwar Peres kinde mokalo yani thoro winja ahinya kaleni Ramogi FM to tinde kaka koro ne weche ochako oyware malach mobedo kod television mar Ramogi TV ne koro athoro nyorora kocha mondo wamed konyo nyathiwa matin mar Ramogi TV no omed dhi malo Lydiah Okeyo wasetiyogo chakruok mar Ramogi TV to nyalo ng'iyo ni kinde mane wachako samoro jomoko ka noneno pichane to ne wacho ni ma be nya wacho dholuo tanyisi ni ma janyuol manong'eyo ber dho mama ber dho ng'ato mano puonjo nyithinde nyathi ng'e dholuo nyathi ong'e Kiswahili nyathi ong'e dho ngere gi dhok machielo madibed no nyalo somo kamoro mane ranyisi muneno kuom Lydia dibed ni ok en janyuol makare samoro dikoro Lydia wacho mana sheng iluongo ni shembe teng dholuo dikoro kong'eyo to wamor nikech jaduong' mosenindo Justus nopuonjo nyithindo to kare dong opuonj nyathi ber gimachielo ma dewachaka med nuoyo en ni somo en gima kare mana kaka sewacho chien kanyo wapuonjuru nyithindo ng'ama puonji e ng'ama loso odiochieng' makiny winjo ka Mark Matunga loso ewi wach mar dhi nyime kod chwalo ling'any mar jaduong' e wach mar dongruok mar skul kod ngima nyithindo mosebedo ka somo Wahambla ka wadhi mana nyime kod mako nyithindwa duto gichope rang'iny mane jaduong' Justus owe Lydia Gene to ganyuola ni kanyakla jatendwa Jay Bonyo ochwalo ote mage makende nyicha wasebedo kod chieng' alam mar jaduong' Nairobi kendo nyicho nyiso familia to kod anyuola kaka rapar mar jaduong'
kaka wan jogo mabende ohero weche mag dongruok mar alwora to kod rito alwora, wakwayo ni wapidh ne jaduong' yiende ma kwan gi romo 71 kaka ranyisi makende ni nodongo mochopo kanyo. Bro bedo gima kinde mabiro nyithindo biro siemo, nyikwe biro siemo ni magi gin yiende manopidh kaka rapar mar mosenindo Justus Okeyo manokelo lokruok e gweng'ni to koda kata mana Kenya mangima. Gima mogik manyalo wacho ne jowa en ni wadhi nyime kod herore e kindwa wawegi. Kineno chokruok man ka, nyisi ni hera ne nitiere kind jaduong' Justus, familia mare to kod ji duto mawuok e alwora to kata mana oko, emomiyo kwan maduong' mar jogi ochopo ka. Abro gi kanyo. Hera emaduong', nyasi mar jaduong' watime yorni kaka watime ni, kendo kik wabed kod kuyo ahinya nikech jaduong' osetimo duto monyalo timo. To kaka neno buonje picha cha, kamoro amora ma intie ma chunye nitie, obuonjo koneno ni koro ma kothe, magi wedene, magi osiepege, magi joma sumo ber mosekalo kuome. Aduoko microphone ni ire Collins mabendo telo ne jogi mineno mago picha kuwa kagi edi. Collins machiegni mondo mi ichwal ote mari kaito ibro luogo Victor. Kapoka Collins oloso we are no will gi ng'ato achiel jokama atimo marach sana kap ng'amone galuogi ole sana karibu. Kapok Collins oloso George Bati koro ne waluongo ni wuon wuoth nikech Lydia ema gisomo go. So George Bati ema koro ne ma omako iye kabisa nikech jaduong' ne en shabiki mar jaduong'. Okuyo jo Kristo, jodala okuyo, jo kanisa okuyo, ruru kamana ahinya. Akia ni anor namba di dala ka jaduong' Justus Okeyo ubro nyisa nikech pile ka wasomo to ka jomoko maneno TV mar Ramogi penjo ni to Jabati time kanye. Aparo ni Jabati cha itiyoga ahinya koponu sekendo. Koro dala ni omiya jatich osiep kendo nyawadwa Lydia kokalo kuom jaduong' Justus. Aluonge ni Justus Okumo. Koyaw Ramogi TV to jaduong' ema paro nobedo ng'at mokwongo bedo fan marwa ka wasomo weche manyien gi Lydia kaachiel gi Pastor Elizabeth. Bang'e okawo ndalo matin, Pastor George gi Mikache Vida min Jesse bende oriwore e ujino. Koro dala ka wan gi familia masiro ahinya e weche mag tich. Kane jaduong' oro message noluonge ni Justus Okumo nikech Lydia tiyo gi nying mar Lydiah Okeyo. Tung'e ka jomoko jonyiego nyalo paro meto gini tido loke gir joka ng'ato. Koro nwang'ado gi Lydia ne wati gi Justus Okumo mondo wapand nying mar Okeyo ni kik jonyiego kayud thuolo mar chako setowa. Koro mane gima ne watimo. Pastor Elizabeth noluongo ni Pastor Elizabeth. Koro kamano. An naparo ni nyalo biro ka mondo warom gi jaduong' ka ngima. To nikech Nyasaye nosechano ni ma nyaka bedie, onge gima wanyalo timo, wagone manyiero kamano timo kaka berne. Sama yien maduong' ogore piny, to nyithindo winy chako dang'ni. To sama nyithi winy dang'ni, tema jochiko gi japedha bende yudo gima yot. Gima ng'eyo ni tipo maduong' modong' e dala ka Justus Okeyo Okumo en tipo mar Yesu Kristo. Nyasaye manomiyogo momiyo rieko mar ng'eye obed kodu, oho chunyu, ong'adnu rieko kendo tau. Wachne jomoyuoro ka koro katieko. Nyiego gima rach jodalawa. Jadimo ng'e ni nyiego rach. Nyiego rach. Opime gi juok. To juok kelo tho. Koro kija nyiego ng'e ni jajuok
tin janek. Chuny mar japuonj en chuny mohero nyithindo. To sama mohero nyithindo ng'ama mohero dongruok mar piny. Kineno ka nyathi wadu dhi maber, sire, lemne, gwedhe, nikech ok ing'eyo ni chieng' moro achiel onyalo bedo ng'ama chalo nade. Mane ote mara nyinga en George Bati. Lydia, kaw mos makende kowuok kuom James Opondo, mabende en achiel kuom joma somo godo weche manyien gotieno. Wacho ni mos ahinya ne familia kaachiel kod in. Jodala Nyasaye mondo gwedho jokanisa gi wede gosiepe duto. Erokamano. An Jasuna Migori, Lydia en omecha. Abiro nyiso kaka onego biro ka chieng' moro akelo dhok. Erokamano. Erokamano ahinya. Koro wadong' gi ji ariyo. Wan gi jatelo mochung' ne weche mag picha, obed Citizen, obed Inoro, obed Ramogi. Mae jatelo mochung' ne weche mag picha. Machiegni. Amoso uno kweuru. Aniluonga ni Collins Okoth. Watiyo gi Lydia kaka colleague. Watiyo kode kaka colleague to bende kaka friend. So aonge mang'eny anyalo mana wacho ni mos, to kendo walemonu Nyasaye omiu teko mondo ung'e ni mane yo ma ng'ata dhiye. So an aonge mang'eny manyalo wacho. Pole sana Lydia, everything will be okay. Erokamano ahinya. Apani koro wadhi tieko. An chon kana tin aluoro tho sana. Nawacho ni an kachiewo gokinyi mayudo ka tho anya ywak. Lakini ayudo ni karo kichiewo meyo kino. Warwako jatendwa mochung'nwa e wuodhni mabende motelo ne delegation mobiro ka. Adwa ni ng'ato ka ng'ato wacho nyinge kende e kuwinjo machiegni. Ruoth nikoda e yo duto. Donge Ruoth nikoda e yo duto? Opak Yesu. Ok abi kawo thuolo mang'eny nikech aneno ka jokanisa bende oikore koni mar mondo mi ochiw luor ne thuolo momiwa kawuono. An gi nyinga iluonga ni Victor Otieno Juma. Victor Otieno Juma ni en wuod Kagan. Kendo owuok e sub county mar Ibamba ka. To duto kuom duto en gone Jehova Nyasaye erokamano. Jaduong' higni 71 duto notiyo maber, notiyo ne Ruoth. Ma en famili moketo siro maduong' ne tiyo ne Ruoth. Yiena gi bolruok duto akaw thuolo e lojo wetewa kamoting'o Goja Kamolo, Ruth Nyaji Monyuongo, kumoting'o Fredi Janam manyo lando baba Lydia, kamoting'o bende nyawadwa Rabala Kwasi, kamoting'o bende Lydiah Okeyo, nitie ka Ken Apolo gi tim mangima. Waduto ne ok wanyal biro ka, mak mane wan waduto mabiro kane wakowo mos gi duto, wanabed kanyakla kendo wanasir familia e yore duto te. Yiena mondo asom ote mar jotendwa, adhi somo gi dho ngere. To the family members who are celebrating an icon, ma en ote mar jatendwa maduong' Wachira Waruru, director marwa Fred Afune, Latifa Ngujiri, kaachiel kod directors mamoko e low staff te ma kambi mar All Media Services. Giwacho ni tho mar Elder Justice Okeyo Okumu giluonge ni a towering giant and one who stood tall in matters of education. Everywhere he worked, he left an indelible mark of transformation. The late Nelson Mandela said, and I quote, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." And indeed, Mwalimu the late did so. We celebrate his efforts. To our colleague Lydiah Okeyo and the rest of the family members, take this mantle. To our pastor Elizabeth Anyango Okeyo, indeed, the family has lived up to the scripture. Acts 10:2. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. Donge mane gima jaduong' yatimo? Donge mane gima mama bendo timo? E gima bende familia timo? Manen. Lydia, we condole with you and pray for the Almighty God to hide and be with the family. Mwalimu, rest in peace till we meet again. Mane ote machuok nyakwara Mkajwang' elojo tendwa manyorwa ka
mondo wasir Lydia wabed kode kanyakla. To ne member agwero kamano luonga nya member nyano gane nya admit nya thina moro e school to nya japuonj daktari mabende ka nogwero kamano luonga ahinya. Nitiere gedo manigi nyingi. Nyocha walando wach moro gi Lydiah Beach studio ka mar nyathi moro mawuok e town east Ombe town constituency eastward manyo kaka damo dio form 1 ofisa matiyo ofisi mheshimiwa nyo goche Ramogi FM mano chieng' tich adek okinyi kowacho ni ofis mar member oikore mar kawo ting' mar som nyathi manyakono. Donge ber ka bet wago ni ero kamano donge kawo kamano Nyasaye manyalo gik moko duto mar bed kod familiane kako puonjre ndiko mar Acts 10:2 mano bede ote ma ng'ato ka ng'ato ka dhigo dala to dhigo. Kawo kamano wan thoth ne watware radio iluonga ni Victor Tiro Juma akelo chenro mar kogwen machakore 11 okinyi nyaka saa 4 mar okinyi. Bang'e wan gi chenro mar kaka wanene Ramogi TV bende gi ratil matimore Jumapil ka Jumapil. Koro kidwa ni lok ngimani iwinj puonj mong'ith ing'e gik matimore konde matut mag piny luo en Ramogi TV gi Ramogi FM. Kawo kamano Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto mag bed kod ng'ata ng'ata. Kiwuok e dalani kawuono wuok gi puonj moro gima jaduong' nyotimo ikwany maber ilok godo piny. Oriti. Erokamano ahinya ka watieko an be kidwa ni lok ngimani ka in dichuo to dhako go ikele wachamo e apaka mag dak. Nikech Lydia en jafwambo osebiro ka Lydia ema tiekonwa kae to wawuok oko wawene jokanisa. Lydia machiegni. Pakuru Yesu. Adwa goyo erokamano ne oganda mokonyo wabiro ko jaduong' to nikech koro jofwambo ema nitiere mbele ka yiena monda achiwo erokamano mara maduong' kabisa ahinya to ofis matiyo media services Ramogi TV ka otelno kanyo gi J Bonyo kwa wuok gi baba ka watere Nairobi to ne entiere ward to kongwa dhi Kisumu ndala par ka go simu ofis to gi na mondo ka ndala par abed gi baba gi mama Kisumu wawuok Kisumu ka rono winjo dhi othiedhe ma kendo med ne thieth kwa chopo to nochoni nyaka na dog tich to kara na dog tich kamano no yie na deko nikech giluongore ni we are a family to seche mane wan gi masira ni aneno ka adier wan familia kecha okinyi kapok adhi tich to nyaka na kalir baba e ward manyise ni walem wago kode mbaka matin ane kako dhi odhiambo bende kaya saa 4 otieno bang' news kalo ire to wago kode mbaka. Koro tich ariyo kama goa nonindo mano jatend migawo mar somo mokalo achopo to nyisa ni jogi na nyiso noket na Ramogi TV ni nadwa neno nyathina to ok ne giyie. Tanyise ni atang' ni kaka ne news chale TV to nas moro kanyo nyisa ni onge tiende we oyue to kare do yie na mondo babone nyare moik. Bende media no bedo inspired gi baba nikech no komis ga news koro na winjo duonde gi radio awinjo duonde gi ka wuoyo to mana jiwora to ento nokia ni nitie mana puonjora kanyo kana donje media to my support number 1 mane antirego watimo intros kwa senyiso ni oimore nyakora monga juang magi weche moiko ni odhiambo mwaka uno kwa chako ni magi thuond weche to ka gicharingo ni ito the first message moyudo pile wan gi George Bati en maro mwalimu Justus kendo chieng' mabati kende to nyako gona simu immediately 1 minute bang' saa deke wang'e penja ni to in kanye be in maber ka in maber to bes mo ka inse na the assignment machielo na winjo ka ol koro no miya rusa mondo adhi ayue to baba ne jiwa no dhira ponyisa ni ang'e ni yudo tich tek timo university to
atieko higni abich auchiel kapok ayudo kumoro motegno. Kongo after 3 years at the okuyo TV to ne ok chul ji. Koro babo nyisa ni to kama ok gichulie ni wabro manyo kaka idhi nikech adwa ni ibed gi experience nikech jo midhiro mogo mbele gin jo mong'e gima timo nyaka in be yud kama inyalo puonjrie ing'e kaka itimo gima itimo no. Nonyago simu gokinyi openja kawuono be in gi fare midhigo tich. Katieko tich otieno to the first phone call magoyo ga en mar jaduong'. To wago mbaka about everything, news items mane wasomo. Kendo dwa ng'eyo gimoro amora jogi be nosiepene no jahera. Emomino kaka tabati ne gino affect father kapok ne giromo to giwuoyo almost every day. Nyako kitmo kana biro kae December na biro lime thuolo mana bedo kode mogik. Osiko nyisa ni mos na osiepe gi mos na osiepe baba ne jahera. To nitie wach manowewa go ni Nyasaye nitie. Koro mane gima osebedo kajiwa rakamano wane lwet Nyasaye. Akwano med lemono kech wuono en wuono kata obed higni 90 nitie ka omako ni kedonjo dala tiyodo ko onge to bedo matek. Oting'a malo monashu Kaiye weche ni duto Mediting'a malo moloyo Abed kapa ointine. Erokamano wabro tieko kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang' manone chenro mar ika mar jaduong' Lydiah Okeyo mabende en wuon jafwambo marwa mar Ramogi TV Lydiah Okeyo mabende dhi mbele e gweng' ma Wahambla mano e county ma Homa Bay. Wantiere kamoro achiel kata wantiere kanyakla e kuyo kod familia mar Lydiah Okeyo gisani mabende gikalo e lit kachiel kod kuyo toka lalo wuon margi. Wamedo oro ote mag kuyo kachiel kod leta ne familia makamano mar mondo mi Nyasaye omed jiwo chunygi ahinya to gisani mabende gikale malit.